Mbele ni obila e kaunti ma Mombasa dhi nyime kod timo nonro ewi nek mar apisa moro mar obila mane oyud ringre kojwang' e dho baa moro mantiere e gweng' ma Kibarani mane od bura ma Jomvu, Mombasa County. Achich achiel mitudo kod nek makamano ne obila ondhiyo ka apedha bende dhi nyime mar manyo achich machielo mitudo gi nek mar obilano. George Aoko nigi ler mar wachni ka Mombasa. Jodak e gweng' ma Kibarani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jochiewo gi bwok e okinyi ma kawuono bang' yudo ringre obila ma gikone giyango maler kojwang' e dho kar kwoto kwong' moro mantiere e gweng'no. Gikone ne girodhno gi ringre jagono mane ni duk kod adhonde maricho e kar saa 12:30 mokinyi. Saa 12:30 nilipigiwa simu na mzee mmoja akaniambia alikuwa anatoka kazini na akapata mtu ameuawa. So ile hatua nilichukua, nilimuuliza ni upande gani, akanielezea, akaniambia vile alinipa direction, nikajua hapo mahali. So ndio nilikuja mpaka hapo, nikapata ni kweli kuna mtu hapa amelala na ameuawa. Ni polisi wa Mikindani Police Station. Mimi namjuanga kama Muidini, hiyo jina ingine sijui, lakini namjua, hata yeye ananijua. Hakuwa kazini tu, alikuwa mimi nilimwacha nyumbani na alitoka, na alipotoka hakurudi. Asubuhi nasikia ni maiti. Nikaambiwa niende Kibarani. Kufika Kibarani nika confirm, nikaona maiti, nikajua ni yeye kama ni ndugu yetu, na tunataka mapolisi wafanye uchunguzi na tunataka tupate hakika wenye walimuawa wafuatiliwe. Ruoth ma alworano koni ne oyudo maling'ling' ni miyo ma wuon kar kuoto andiwono ne chal ni temo ringo, to kata kamano ne gitemo ma gijuke ka wuon pargi ma bende en achich to ne oringo molal Meru. Akaniambia kuna huyo mama mwenye mangwe anatoroka. Anatoroka, yuko wapi? Ametoka na hii njia. Sasa mimi kenye nilifanya, nilichukua bodaboda na nikakimbia, nikamfuata, nikampata bridge. Alikuwa ameingia kwa gari matatu. Nikamtoa, nikarudi naye mpaka hapa. Mimi kulingana na mwenye hapo mama ambaye tumemshika, yeye amesema yeye alienda kupumzika, ilikuwa mwendo wa saa 3 jioni jana, lakini aliwacha bwanake pale akiwa anaendelea kuuza. So bwana hakurudi kwa nyumba, anasema bwana amerudi kama saa 9, akabadilisha nguo na akaondoka. Hii ni tukio moja imetuhuzunisha na tungeomba isitokee tukio kama hii siku ingine. Mtu yote yako na shida na mwenzake, awe officer, awe raia mwenzake, alete malalamiko kwa hizi ofisi zetu na tutaweza kuwasaidia. Tusipoteze maisha ya mtu mwingine yeyote. Kwa sasa uchunguzi unaendelea, hatujui chanzo cha mzozo ama chanzo cha sababu ya Muhidini kuuawa. Jatend obila ma Jomvu ne oyango meko mar achich achiel ka bende olero ni apedha mar achich machielo no dhi nyime. Lakini tuko na mshukiwa mmoja ataweza kutusaidia kwa uchunguzi, sababu tumepata nguo za mwanaume zikiwa zimeroa damu na mwenyewe hatujampata. Kwa hivyo kuna mshukiwa mmoja ambaye ametoroka. Tutaweka bidii tumkamate. Hata mimi mwenyewe binafsi sijafurahikia na kitendo alichofanyiwa mwanaume wa watu, na inabidi nyinyi kama serikali mchukue hatua ya kupambana na hili tatizo. Maanake kwa maanisha hili tatizo si la kwanza na si la pili. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.